Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano nikech herane kod ng'wonone gi lochne kod tekone gi duong'ne kod dwarone. Osemiyo ayudora ka e kinde machal kod ma mondo mi iwinjie wach moa kuom duond Nyasaye. Muma mang'eyo rateng' dhoge kwar to iye rachar. En e dho Nyasaye. Koro wadwa winjo gima owuok kuom Nyasaye. Yiena wasom kodi muma kapok aketho kinde. To kapok asomo muma, yiena walem. Wago erokamano Ruodhwa nikech berni, herani, ng'wononi kod lochni. Tekoni osiko, ratego Ruodh muma. Rie badi Nyasaye mangima, itimnwa hono, itimnwa maber. Rabi, an madwa yalo ka an giri mar tich. Ka ok itiyo gima dati onge. Kuom mano achiwo weche duto e lweti. Midwaro ni otimre e remb Yesu ja Nazareth. Amen. Zaburi 105 matindo 14 kod 15. Abiro somo mumbi adek to walemo ka Nyasaye dwaro. To Ruoth Nyasaye ne ok oyie mondo ng'ato othirgi nikech noherogi, bende ne ok okwero ruodhi, bende ne okwero ruodhi kowachonegi niya, Kik umul joga maseyiero kendo kik utimnigi utim ni jonabi maga marach. Adwa ni ing'e ni Nyasaye oheri kabisa kabisa kabisa. Nyasaye oheri. Andika wacho ni Nyasaye nokwero. An gi buga moro mar kisungu wacho ni God orders the devil and his weapons not to touch the anointing ones. The anointed ones. O Nyasaye ogolo chik ne jachien kod gige mag lweny mondo kik omul jog Nyasaye mowir. Gima sandi en ni ikia ni Nyasaye nigi teko kuom ngimani. Ikia. Gima temo sandi ni ikia ni in kure. Gima sandi ikia ni in ng'a. Gima sandi ok ing'eyo kuma iaye gi kuma idhiye. Apako duong' gi loch mar Nyasaye. Nyasaye nogolo chik ni jachien kod gige mag lweny. Tiende niya, jachien nigi gige mokedogo. Jachien ng'ano ok bi abia ni ogoyi kama. Hapana. En kod gige mokedogo. Koro okelo gigo. Gigo chwadi. En oling' odok ochung' ma kando oneno kaka igoyi. Onyalo kelo kansa. Okel amiba. Okel kuo. Okel chode. Okel achaya. Okel dhier. Obed abeda en to ok ochandre. God orders the devil and his weapons not to touch. Nyasaye nogolo chik ni jasigu kod gige mag lweny ni kik muli. An ka mondo awachi ni ang'o momiyo iseyie mondo jachien omuli to Nyasaye to ogolo chik ni kiki kik imul ng'ata. Tiende ni in bende ikia kama intie ni in in ng'at Nyasaye. Ikia. Muma wacho to Ruoth Nyasaye ne ok oyie ma loko manyien, loko machon to wacho ni nogolo chik. To Ruoth Nyasaye ne ok oyie mondo ng'ato othirgi nikech noherogi. Adwa ni ing'e hera ma Nyasaye oherigo ng'eny seriously. Nyasaye oheri gi hera mamalo. Kata ikwalo akwala ijakuo, Nyasaye dwari mondo iduog ire nikech oheri zaidi kendo ok oyie mondo onegi, ok oyie mondo ng'ato omaki, ok oyie mondo ng'ato okosni nikech oheri. Kata ibed jachode ma ji nolandi e kor gweng' ni ma to onge. Yie ni onge adier nikech gino titimo to ok in mitime, jachien ema otime kuomi. To Muma wacho ni Nyasaye oherou kabisa, oheri gi timnino te. To ni ma emomiyo Nyasaye wacho ni koro ok oyie ne jachien mondo osandi, odwari. Awacho ni kata jajuok ma ji ong'e kaka ineko, jachien ema tiyo kodi. To emomiyo Nyasaye no order the devil and his weapons not to touch you. Nyaka sani ok abi yie mondo awe thuolo ne Satan mondo omuli. Nikech Nyasaye osedagi. Kuom wach ka wach mowuok e much Nyasaye ondiki. Nitiere weche mawuok e much Nyasaye. Much Nyasaye wacho niya, ni Nyasaye ok oyie mondo ng'ato othiri. God orders the devil and his weapons not to touch you. Koro nyiso ni Nyasaye ok oyie mondo jachien omuli, mondo othiri oduoki chien. Hapana. Bende ne okwero ruodhi kowachonegi niya, kik umul joga moseyier kendo kik utim ni jonabi maga marach. Be ing'eyo ni in ng'at moyier mar Nyasaye? To nikech jachien oumo pachi, ikia ni in ng'at Nyasaye moyier. Nikech Muma wacho ni Nyasaye nochweyo dhano e kido machal kod kite. Gima chal kode ok doyie mondo okethre. Gima chal kode ok doyie mondo otim marach. Gima chal kode ok doyie mondo oyany, yani akia kaka anyalo wacho wachno. Gima ang'eyo ni Nyasaye nochweye e kido machal kod kit Nyasaye. Koro Nyasaye oheri ahinya, ok doyie mondo isandri. Omiyo nogolo chik mondo kik jachien thiri. Jachien gi gige mag lweny nodagi ni ok thiri, ok thiri. Be iwinja ni jachien kod gige mag lweny ok oyiene mondo omuli? Nikech isegombo ahinya mondo iwuog e kong'o, to tami. Kawuono amiyi yo mowinjo iwuoggo. Nikech Nyasaye oheri ahinya, mi notamo jachien e thuolo ni mondo kik muli. Osemuli gi lala nikech ne ikia. To kawuono duog ir Nyasaye mondo Nyasaye obed Nyasachi. Ondike Muma mar weche mag ndalo ni en kinde mang'eny ka jo-Israel onge gi Nyasaye mar adiera, to ka giduogo ir Nyasaye, Nyasaye be noduog irgi. To ka giweyo Nyasaye, Nyasaye be nowegi. To ma emomiyo Nyasaye ora sani mondo awachni, nosetamo jachien kod gige mag lweny ni kik muli. Osemuli gi lala, to chakre kawuono to Nyasaye odagi ni kik omuli. Osetami nyuolo nyithindo gi lala, osetami tich gi lala, osetami gedo gi lala, to Nyasaye ogolo oda ni kik omuli. Nikech in mar Nyasaye, kendo Nyasaye oheri ahinya. E gimoro amora matimi, in mar Nyasaye, Nyasaye oheri. Apako Yesu ja Nazareth. Asomo Zaburi 20 wes 6 wacho niya, Koro ang'eyo ni Nyasaye osekonyo ruoth moyiero mowir, kendo ni osedwoke gi e polo malo, kokonye gi tekone maduong' mondo olochi. Adwa ni mondo iwinj wachno. Nyasaye dwa konyi sani, ma e sa. Ma e sa ma Nyasachwa dwa nokonyie. Kendo ok notony ma ok Nyasaye okonyi. Ondiki. Nyasaye osekonyi, odwa ni ilochi. Koro ang'eyo ni Nyasaye osekonyo ruoth moyier mowir. Nyasaye dwa konyi sani. Oseneno kichandori gi lala, odwa konyi sani kendo odwa winji gi e polo. Wach midwa wacho sani kwalemo, Jehova dhi winjo gi e polo nikech mano e kaka ondiki. Kendo ni osedwoke gi e polo malo. Rit dwoko sani bang' ka waselemo, irit dwoko nikech ndiko wacho nodwoko gi e polo. Tiende ni report a malo. Rit ane dwokono ka ok ang' nirad kode sani. Ibiro rado gi dwokono, gima osesandino biro ng'adone, biro leny ma biro chalo bor im. Im ing'e ni koket bore e mach to nyilni leny to, to, to gima dong' dong' moro mathis chogo moro. Tiende niya, kawuono Nyasaye dwa timoni ono adier. Jehova Rafa El Roi Nyasach Agar madhako. Ha! Dwa timo gima pok notim. Kokonye gi tekone maduong' mondo olochi. Be iwinjo ka gima ochamini oromi? Idwa ni ilochi. Nyasaye oikore mondo okonyi gi tekone maduong' ka ilocho. Be idwaro loch ma Nyasaye lando mondo ilochgo? Adwa nasom kodi jo Efeso to walemo kodi nikech sa ok ni kora. Sa otama mondo aler wach. Muma mar jo Efeso 3 matindo 20 wacho niya, wasomo kodi, in be kaw mumbi mondo isom. Jo Efeso 3 matindo 20 wacho niya, Duong' obed ni Nyasaye manyalo, manyalo timonwa gik moko duto moloyo kaka wakwayo kata kaka waparo kuom tekone matiyo, matiyo kuomwa. Wan gi Nyasaye. Ang'eyo ni nitie wach midwa wacho Nyasaye sama wadhi lemoni. Nitie. Nitiere wach midwaro mondo iwach ni Nyasaye sama wadhi lemoni. Nikech in ni ema jachien osesandi e kona ka kona. To wach midwa wacho ni Nyasaye no emomiyo abiro e muma ni wacho niya, duong' obed ni Nyasaye. Adwa ni kilemo to mi nying Nyasachwa duong'. E weche mosesandi te, mi nying Jehova Rafa duong', mi nying Eloi duong', Mi nying Jehova Adonai duong'. Mi nying Shalom duong'. Mi nying Jehova Rafa duong'. Mi nying Nyasaye manyalo gik moko duto duong'. Muma wacho ni duong' obed ni Nyasaye manyalo timonwa gik moko duto. Nyasaye kata sani kidhi lemo, Nyasachwa dhi timoni gik moko duto. An aseneno Nyasaye gi wang'a kama kama, wengena gi oseneno Nyasaye gi gik madongo motimo. Kidagi e mari tidag adaga kendo kik iwach niya ni Nyasaye ok nyal. Akweri, onyalo. Kitamori e mari titamori atama. Jitokeza, wuog oko, yaw pachi, yaw chunyi, winj e chunyi ni Nyasaye dwa timo gimoro sani nikech ondiki ni yien bedo gadiera kuom gik ma onge ni gintie kendo gik mantie nowuok kuom gik ma onge. Koro yaw pachi, dong duk e nyim Nyasaye, we chunyi nono ne Nyasachwa. We ne Nyasaye chunyi nono mondo Nyasaye oti. Ibiro neno in aina ni ema tieko lemo ka ni pap tigona sime ni ai kaka iwacho cha Nyasaye otimo nikech Nyasaye pok noriambo. Ok en wuod dhano ma doriambi. Muma wacho ni duong' obed ne Nyasaye manyalo timonwa gik moko duto te moloyo kaka ne wakwaye kata kaka ne waparo. Exceedingly abundantly above our thoughts. Yani otimo exceedingly, yani akia kaka nya wacho wachno maber. Yani otime mohewore malich moloyo gima ne wakwayo kata gima ne waparo. Iparo ang'o? Isekwayo ang'o? Nikech Nyasaye biro timoni nyaka mane ok ikwaye. Owuoyo kod Samson, so, Solomon maka Daudi. Okone Solomon ni Solomon yo kwaya to gimoro amora mikwaya natim. Emomiyo Muma wacho notimo mohewo kaka ne wakwaye gi kaka ne waparo. Exceedingly abundantly above our thoughts. Kata kaka ne wakwayo. Okone ni Solomon, kwaya. Tabiro miyi gimoro amora midwaro. Gimoro amora mikwaya natim. Nyasaye obet piny orito mondo Solomon okwa weche matek madongo dongo. Nyasaye chunye ne paro ni Solomon biro kono tiekie wasiki. Wuoro Roho Maler matelo ne ji. Samoro jo-Filistia nosesande kabisa. Odwaro mondo otiekgi. Jehova obet piny orito koni koro kwaya arito. Nyasaye bede bede kome moro yiengre mos orito mondo Solomon okwaye. Orito gik malich madongo dongo ma Solomon dwa kwayo. Agone Ruoth erokamano. To Solomon ma ka Daudi wachone niya, Nyasaye, an man kani, koro akwayi mana rieko kende mar rito oganda mar Israel mimiya maduong'ni. Rieko. Wan gi ji mang'eny mokwa kata rieko, en okwayo mana mwandu, ki ang'o ang'o, gik ma be ok make sense, ema okwayo. Ondiki e Mathayo. Ni dwaruru teko mar Nyasaye gi duong'ne mondo obedie, gi lochne mondo obedie. Kasto gik modong' Nyasaye meda meda. Haijalishi nikech gigo to mage. Omeda ameda ma kata ok idwar, koro obiro medo nikech isedwaro tekone maduong' gi lochne mondo obedie. Aparo ni ma ema notimo Solomon. Okoni ruoth an man ka. Isemiya oganda maduong' mondo ariti, miya rieko mondo aritgigo. Kende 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 kamano. Kada be nine ma Nyasaye koni kwaya dongo ni kwa piny mikwa ndege mikwa bedo president mikwa ang'o. Solomon okwaya kwaya gimoro achiel to matis. Wan ka wadhi kwayo Nyasaye. Ang'o miwinjo ka idwaro mondo inyis Nyasaye nikech jachien to osesandi ndi to osemiye osemiye loch. Osemaye loch. God orders the devil and his demons not to touch. Nyasaye osegolo chik mondo jachien kik muli to osemuli gi kinda. Nomuli nikech ne kia ni ok owinjo muli. Nomuli nikech ne kia ni in gir Nyasaye. Nomuli nikech ne kia ni in kit Nyasaye. Nomuli nikech kia ni Nyasaye oeri. Nomuli nikech ne kia Nyasaye nyalo miyi loch. Koro Solomon okone miya mana rieko to Nyasaye openje Solomon maka Daudi. Ikwaye mana rieko kende rieko. Solomon. To ok ikwaye kata tieko wasiki. Hey, Solomon. An Jehova. Nyaka ma ok ikwayo koro tabiro medi. Tiende ni nitie moko matamo Nyasaye timo nikech ikwayo gima eh, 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 samoro gombo ni miya teko anege. Ok mago ok kwa. Kwa Nyasaye gima oriere tir. To modong' koro meda ameda kaka ondik e Muma. Mathayo 6:33 wacho niya ni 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 ni, ni dwa mokwongo dwaruru du loch Nyasaye mondo obedie eka gik modong' itaongezeka tu imeda meda. Koro Solomon ok mana miye mana rieko. Nyasaye penje Solomon ka Daudi. Solomon, amiyi thuolo mondo ikwaya gimoro amora namtimni. Tikwayo mana rieko kende Solomon. Kare nyaka mago mok ikwaya. Solomon, ok ikwaya kata tieko wasiki. Awuori nyaka mok ikwaya. An Nyasaye abiro medi. Ang'o midwa kwa Nyasaye sani mondo otimni? Ang'o? Iwinjo kang'o midwaro mondo ikwa Jehova mondo otimni? Haleluya. Duong' obedi ni Nyasaye manyalo timonwa gik moko duto moloyo kaka wakwayo kata kaka waparo kuom tekone matiyo kuomwa. En sa ma koro walemo kodi. Gimoro amora mosesandi nikech Nyasaye osegolo chik mondo jochiende gi gigegi mag lweny kik muli nikech oheri zaidi to odwaro mondo ilochi. Ok odwar mondo jachien oloyi. Nang'o? Nikech ne ochweyi kit Nyasaye. Omiyo Nyasaye ichal gi Nyasaye. Kaka ichalno e kaka Nyasaye chal. To Nyasaye oheri kabisa. Apako Kristo Yesu Ruoth. Koro Nyasaye duong' odogne. Pok wakwaye koro wamiye mana duong'. Ing'eyo ni nyalo miyo Nyasaye duong' ma koro gik moko biye biye en koro gik moko kela kela nikech duong' mimiye. Kendo winji, duong' mimiyo Nyasaye ok oromo mi dhano. Awachoni. He? Ikwayo. Duong' obed ne Nyasaye manyalo timonwa gik moko duto moloyo kaka wakwayo kata kaka waparo kuom tekone matiyo kuomwa. Duong' odog ne Kristo Yesu e msalaba Kalvari. Duong' odog ne Nyasaye ma wuon Ruodhwa Yesu Kristo. Mae sa ma Nyasaye nyalo miwa gik moko mane wakwaye, nyaka moloyo mane wakwaye, kendo moloyo kaka ne waparo. Muyombo pachwa. Ing'eyo, Nyasaye nyalo keti kamoro, ha? Onyalo miyi mbi. Kiwuotho to dhano dang'ni adang'a nikech omiyi gima ne ikwayo gima lich mondo Jehova omiyi. Idonjo kamoro tineno ka dhano rokni nikech idonjo gi teko moro magalagala mikwayo Nyasaye momiyi. Awachni kata luor aluora e kindi gi ji nyalo lamo Nyasaye mondo omiyi luor ka ji oneni to eh, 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 fulani fulani. Nang'o? Nikech ikwayo. Muma wacho ni wakwa kwayo gimoro amora mwakwayo notim. To mwakwayo e nying Yesu Kristo. Yesu biro timo mondo nying Nyasaye oyud duong' kuom Yesu Kristo. Wan gi Nyasaye manyalo miyowa moloyo ma wakwaye. Moloyo kaka ne waparo. Omiyo Solomon maka Daudi moloyo gima ne Solomon okwayo. Moloyo gima ne Solomon paro. Omiye omiye ang'o miwinjo kidwaro e nyim Nyasaye sani? Hey. Nyocha an kod wuoda moro ma jasigu nogore e ngimane komake gi joma mako ji gi otwe wang'e to otwe lwetene to bedene to tere kumoro mokia. Twe tiendene. Nalamo Nyasaye jopolo. He he, kara nitie lemo. Nalamo marwenyo ma koro muma ni ema wuoyogo. Ondiki Nyasaye ni kik waked lweny nikech lweny ok marwa. Wan wachiwre achiwa. Achiwra gonynago. Akia kama entie gonye. Akoni ruoth mana muma ni ema ondiko. Ni mondo Musa okon jo-Israel noling' thi nikech idwa kawo tich e lweti idwa kedo. Jo-Misri ma gineno ok gin cha gine kendo. Kibiro manyo to ok giniyudi. Nyasaye jo-Misri omako nyathini. Kedna. Gole. Awacho ni Nyasaye ondiki. Ni gima wakwayo nying Yesu Kristo biro timo. Timwa. Nalemo jopolo gi muma. Makono ondiki. Ondiki Nyasaye, ondiki e mumbi. Ni pile ka wayie walamie ka wayie ni isetime kendo itim. Akoni Ruoth aseyie, golnago. Kik otho, gole kongima. Nawuoyo gi Nyasaye gi mumbe ma koni dongo ndiki ni onge gir lweny molosi ni mondo ohinywa, mano hinywa. To nyathini we gini hinyo nang'o? Duoge. Nawuoyo ma koni Ruoth ondiki. Ni ka dine iwe bedo jaka korwa, To wasikwa domwonyowa ka wangima. Oula mar ayweyi dodhi kodwa e ataro nam. Nyasaye ondiki gimoro amora mane ok ipidho ibiro pudho. Nyathini ne ok ipidho, ok ni gima opidhore kuome ni omake motweye molal kode ni. Nyasaye mane ok ipidho pudh oko. Nalamo Nyasaye maneno chunje mowuok e piny ruodh mudho kaka timore. Aneno ka gimwomo ng'wech gidhi. Pusi be ni kodgi mokiewo kiewo koni bas. Nyasaye erokamano. Magi chunje mowuok e piny ruodh mudho. Kawuono girado gi teko mar nying Yesu ja Nazareth. Gibiro ira gipenja ni to in misiko mane idwaro ng'ane idwaro ng'ane. Itamwa tiyo tichwa nikech ang'o? To gimoko me ng'unda koni e nying Yesu, e nying Yesu, e nying Yesu. To ka giweyo to akoni Ruoth erokamano kuom kele. Pod alamo alama, pok ochopo, pod alemo alema, koni Ruoth. To an kane lamo, to aneno ka nyako moro biro morwako lewni maboyo boyo. To kodong' kamoro matin mondo ochop ira, to chako ywak. Awang'! Awang'! Mo owang' morumo. Koni bas, koro tisewang'o chunjegi, koro kele. Ne! Duong' obed ne Nyasaye. Manyalo miyowa mohewo kaka ne wakwaye kata kaka ne waparo. Be inyalo miyo nying Nyasaye duong' kapok otimore sani? An ka mondo abed janeno. Nyasaye noduoge. Nyasaye chwa ma bade ok chiek ma ite ok nok. Ma chieng' moro ka jogo gocho sa abiriyo otieno apako duong' gi loch mar Jehova. To miya sime mondo awuo kode akone adwa lemoni, aselemoni gi lala ma mucha orumo, adwa lamoni. To ka lemo mapok agoyo min to joko biro mayi sime. To penjo ni mama mane molemo machalo kamano no? Mama gani ameomba maombi kali kama hiyo, anataka tuue. Kabla hajatuua tunaua kijana yake, tunaingiza kwa maji. To teko manomulo gi cha livi konto glory be robo sinta maikwa notamo gi nege gikona nikech ilemo matek fweny 20,000 or piyo mondo wagonye. Apako loch Nyasaye. Bende inyalo gone Nyasaye erokamano kuong igone miya miya nyinge duong' miya miya nyinge duong' yani miya miya nyinge duong' extra yani miya miya nyinge duong' yani miya miya bola bola nyinge no erokamano nyingi duong' ne gik ma ruoth timo. Bi iseneno kama ng'ato lame migoyo fweny lamo ma piny ruodh mudho ndekni magi ywak makoni hiyo ni maombi kali fine 20,000 we utugo in Nyasachi chal nade be idwaro Nyasaye sani Nyasaye ose order devil and his opponent not to touch you mondo kik jachien tug kodi gi gige mag lweny be idwaro mondo Nyasaye otimni gimoro sani kichende mogolo chik Zaburi 105 matindo 14 gi 15 ang'o midwaro e nyim Nyasaye maduong' Nyasaye mar ambi maratego jal mapok olokore jal mapok oriambo ih jal man gi teko gi loch gi duong' haleluya jal ma nyinge siko ma nyaka chieng' adendo alfa kod omega chiero lotho wuod Nyasaye chieng' kamera uma jal manyalo umo nyaka gik maricho Ere dhakono sani? Ere dichuogno sani? Rangajno ere? Ere? Dakane, dakane ng'ama kelo gire moro e nyim Nyasaye. Bi, bi, bi. Nikech Nyasaye osegolo chik. Oheri kabisa. Mondo ibed jaloch. Otamo chunje. mondo kik timni marach. Wan gi teko Nyasaye, ok notimni marach kipodho kuom Nyasachwa, ok notimre marach. Gik ma nyopar te ok notimre ni marach. Adwa ni walem kodi sani. Wapaki, wapuoyi, duong' obedni ma nyaka chieng'. Intie gi teko gi loch gi duong'. Asante Kristo. Amiyo nyingi duong' wuod Jehova. Jalo ywak obiro iri nikech owinjo adier. Muma wacho ni nigolo chik ni jochiende kod gigi mag lweny ni kik mul jogi mowir. Kik iwe kende ema chunje mule. Kanyo osebiro keth teko gi sani pudhi gol. Amiyo nyingi duong' nikech isewinja. Pok iriamboga nikech in ok wuondo dhano ma diriambi. Kiwacho ni timo to itimo. Nyingi mosiko yud duong'. Alami nikech iber pile kendo in jaadiera. Teko gi nyalo gi duong' gi loch nie lweti. Pudh chunje mag pinyruodh mudho. Te, te, te. Rom kod chunje ma jachien oloko. Oduog iri. Wargi gitim neno Ruoth. Mi gibed jotichni Nyasaye Maratego. Apuoyi nikech iber. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Amen. An mawuok kodi an Bishop Nerea Mbewa. Nerea Akinyi Mbewa. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa, Rangenya School. Atedo Karachuonyo ka Uma School Kandiege. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Arwaki Kanisa wa ni Mtongwe Mombasa. Wantiere kod kanisa Kaloleni Njogo Road Nairobi. Wantiere kod kanisa Mamboleo Kisumu. Kanisa wa machielo ni e piny Mombasa, en to kamako kare ahinya ng'e mana ni en ni Magongo. Yiena mondo asome. Kiyiena amigo nikech inyalo dwaro wa kuro nikech wan injili wa ondiki ni gospel all over the world, tiende ni injili e piny duto. Koro yiena mondo asomni gini mondo ing'e kuma kanisa wa nitiere mondo Nyasaye matimo onni otim. Kanisa wa Kanisa letu liko kwa shule inaitwa Area of Hope Academy, Mainland Magongo, karibu na stage. Let me repeat it. Kanisa letu iko kwa shule inaitwa Array of Hope Academy, Mainland Magongo, karibu na stage. Welcome. Tumekukaribisha hapo, njoo uchukue, upokee kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki. 0720 403913. God bless you.